Piny Kenya William Ruto kone jod bura mondo miyo bio kadh paro mar chik mano mar omenda mageto medo choko mar osuru chieng' tich ariyo juma manyien. Ruto mane lose kanisa mar ACK bade mama Seno North e kaunti ma Kakamega okone piny owacho mano mar Kenya Kwanza dhi chiero kembe mag chai ma Kakamega kod Bungoma. Bende olero ni ywaruok ewi weche thieth e kind counties kod sirikal mamalo osetieki bang' governors bedo giromo kod migawo mar thieth Naivasha. Walter Nyambaga nigi lerno. Ikinde alam mane obagi kanisa mar ACK bade mama Seno North e kaunti ma Kakamega, jatend piny William Ruto omedo rido chung' mare e weche mag osuru e kamoko ne jo od bura mondo bi okal paro mar chik mageto medo choko mar osuru pachoka kochopo tich ariyo juma manyien. Hawa wabunge Tuesday wako bunge wapige kura wapitishe ama wangushe. Mimi nataka nijue kama wewe ni mbunge, wewe unaenda kupiga kura ati tuendelee kulete furniture kutoka nje, watoto wa hapa Kakamega waendelee kung'ethi hapa, hakuna kitu wanafanya. Sijui umeandikiwa barua na sijui chama gani. Wewe unaandikiwa barua na chama na hawa wenye walikupatia kura. Najua Tuesday wabunge mko bungeni. Make the right decision as fathers. We must sacrifice. Things are not easy. But the decisions you make are forming a firm foundation for our country. Ruto makamen kod kwith makwedo chenro mar gero ute manyasani ka olero ni chenro no dhi konyo tieko kuonde mag dak mongohore, yaro thuolo mag tije kendo jiwo kembe mathedho mwandu magedo pachoka. Watu milioni 7 Kenya wanaishi kwa slums. Mahali hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima. So we must have housing so that we can eliminate slums in Kenya. Akisema tujenge nyumba, wanasema hatutaki muradi wa Ruto wa kujenga nyumba. Wakisema tunataka universal health care, watu wanasema sasa hiyo ni personal ya Ruto. It is not personal. Jatend piny okoni ywaruok mantiere kind sirikal mamalo kod mago mag county e weche mag thieth koro chopo giko bang' governors chopo ogirimiti kaka inyal mer jol sekta mar thieth e counties. Ruto omero ni nyamrero bende dhi yudo masinde kod chudo mag piny owacho mar chopo thieth machiegni ne jopiny. Lazima tupange mambo ya matibabu katika kila kijiji. Na for the first time, wale community health promoters katika kila kijiji tumekubaliana na hawa governors ya kwamba tutafanya kazi pamoja, county government and national government. Ekauwe singo mane ochiwo chieng' Labor Day, Ruto lero ni pinje mag Amerika, Canada kod mago mag Jerman oseyie chiwo thuolo mag tije ne jo Kenya maromo milioni 1. Challenge tuko naye kama taifa ni vijana wengi ambao hawana ajira. Na ni lazima tuwe na mpango ya vile tutapanga ajira ya hawa vijana. It will not happen by accident. It will not happen through guesswork. We must have a deliberate, intentional, practical plan on how we will make sure that there are jobs for our young people. Jotelo mawuok Kimbo mar Kenya bende otiyo kod thuolo no mar lero midhiero mokwako kembe mantiere alworano. Mheshimiwa Rais, it is the highest time we have a sugar conference hapa Western. Kwa sababu ukienda kule Mumias, the former employees of Mumias, every week we always lose somebody in Mumias. Do what you can. Mumias Sugar ikianza kufanya kazi, watu wetu watapata ajira ya kutosha. Omero ni sirikand Kenya Kwanza keto tenge omenda mar chenro mar pur mag niang' counties ma Kakamega, Kanyakla kod Bungoma. Maneno ya sukari, wizara ambaye inahusika wameketi chini na governors. Sasa nimeweka mpango sawa sawa kwa sababu hatutaki tena ile tunafanya alafu inarudi nyuma. Tumeweka pesa nyingi hapa Mumias, karibu bilioni 4-5. Jatend piny bende osingo siro chenro mag pur machwalo mwandu ne kembe maloso modhi mag tedo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa mbele ni Archbishop Madin Jokopere Diocese ma Nairobi